tich moko jomoko no ywak ni chulo gi voucher mopogore kod system ma sirikal oketo. Mano bende one of the ways of gima wawacho ni mago pod biro mane gima waluongo nango the payroll manipulation. Okay. Nikech kedieri ang'o momi iketo systems, ang'o momi iketo lony manyasani manyalo ng'iyo ni ng'ane ochuli ondiki e department machalo kama my monthly salary mari to mae kaka ichulo suchi to mae kaka ichulo insurance magi gi gik machalo kamago nyaka loan duto. Tido ka jomoko tiende ni from the system ing'e gima iketo system mago duto still under management. Tiende ni watemo manage, watemo bet niya kadi adia button moro tanyalo ng'eyo ni Migori County wachulo ji adi to mae pesa mwachulo. Homa Bay County kamano. Gimomiyo ji ang'o dhi e tok system tiende ni watemo golo oko gimiluongo ni audit trail. Okay. Audit trail en gimitimo niya ng'iyo ni ng'ani nondike karang'o, oseyudo osara maromo nadi higani kata kuom period machalo kama, to osache ni en according to SRC recommendations kosona. Yes, iwinjo. To ng'ano mano process salary ne to no process karang'o ng'ano mano nikech nitie gima kata iluongo ni rights. Nitie ng'at ma rights ni gin teko ma in go e system kan. Samoro in teko ma in go en mana keto ni ng'ane en jatich mar department ni oyudo osara maromo kama. To right ma ng'at machielo nigo en ni o approve tiende no puodho no ke gino en adieri ng'ane onego bene yudo pesa machalo kamano. Iwinjo? To ng'ato kendo right mare ma en go en mana koro dispatching pesa ni. Not click to wacho ni pesa ni mondo koro dhiyo. Tiende ni from there omiyo bank instruction ni yani chul ng'ane account machalo kama e bank machalo kama. Okay. Pesa maromo kama. Iwinjo? Koro chal kage koro audit trail kendo ni en mana ni nyalo luwi mayudi. For example dala kucha. Sama dhiang' ochamo puoth ng'ato to kata wacho ni koth ochwe. Ben ing'e ni nyalo nyaka dala gi. Mawachni ni maka joma dheri no njawa. To dhara njawi nadi ing'e na ni wade. Tiluwo mos kaka thiedheni no wuok e puodho monyako timre nadi odonje daleni. Iwinjo? Mano tiende ni dala kucha mano very basic example machiwo. Yes. Tiende ni dhani inyalo luwe kama kaka no wuok e puodho gi dala mano timre nadi mano ai. To chon kada ka wadhi school e primary chon wadhi mnagetia walelo by the way. To nitie giluongo ni buru. Koro idwa ng'eyo ka nyithindo ka ng'ane ka osiepna cha osedhi koso pok odhi. Dwa ng'eyo nyaka kaka footprint mar ng'ato chale ang'o e buru. Ing'iyo ni to osiepna ma John cha osetelo mbele na. Kineno tiende ng'e maber ni John osetimre nadi. Osetelo mbele ni. Koro itemo mondo catch up kode mondo uyudru udonje school pamoja. Mane gimiluongo ni audit trail. Kar pesa ka mano bende nitie. Tenia wawacho ni ng'iyo ni nondike karang'o, nondike pesa di e department mane ochule to gigi duto nyisi ni nigi approvals maggi. Tenia ni ng'ato ka ng'ato nigi teko mare mar approving stage ka stage. Koro audit trail golo ni gigi duto notimre to mage jok manotime to mae chieng' manotimore. Ang'o momiyo jogi dhi manual nikech audit trail no gidwa timre nadi gidwa golo oko. Chon kata ka wapuonjre riembo ndiga yudo ke lare mane wapuonjre riembo ndiga to sama mama ugi bobo wuok odhi kata mane chiro kata odhi bayo to kigole ti riembe to ka giduogo gido kose ywe laro tiende tiende ndiga ok dwaro nani no timre nade otherwise ja chamo kiboko. Koro jogi bende rucho gidwa ni mondo kik audit trail obedie nikech systems gi some of them gin backed up. Yudo ni ng'at mano nyiewe o backup makata kitemo rucho tinyalo kel the original tiwacho ni gini golta ugole lakini the original template ma wacho ni ng'ane gi ng'ane manotimo gini ng'ane gi ng'ane mano biro through what is called system audit. Okay. Kuro jogi gichudo manually mondo kik timruok nade mondo kik lu audit trail mondo kik ng'eni pesa ni owuok kama to kanye makata mna jotije manyowawa ka benitie iwacho ni ng'ane in kinyi dhi sign gima chalo kama dwe ka dwe biro sign to sijuko kin kare jatij county. Pesa gi nigi wegi. Nisa mara de sign kata seling 10,000
to wiye kanyo ni mang'isi to fire mi tiyo ga en pesa di en piki mar 100 100 ni waduoko ni to wa miye kendo 100 moro bede timri nade mag go fuko umuga ni odongalo fo chiko 800 simre nade osoyo fuko ibedo ge ng'ani dia ka chamo dia sign gini monda wuog gi pesa moro mano be gima tek tich yudo tek kama ne tich medhe timo ti tet ko kikacha ti wuok timri nade koro magi emibro winjo kata ni diere moko kiwinjo ka samoro auditors dwa dhi kamoro government auditors dwa dhi office government moro tiwinjo ni office no notimre nade no wang system tibro wang'e yes lakini anyisi ni backup mare nitie lakini paper to koro kisewang'o backup mare ane kanye tiende ni en nyachon en giminyalo ruchi audit trail ok nyal timre nade ok nyal yudi emomiyo gini idwan jomoko timruok nade ichulo to mano nitie tok pend chik iwinjo mano nitie tok pend chik koro magi duto pod mana to timre ng'owa Kwalo County iwinjo to counties gi again maka juma counties nego kata mana nyithigi gin giwegi iwinjo maka juma contractors bewe mda wachini county government kata kaka gibedo ran is not very different okopogore gi kaka national government timre nade bedo ran counties gi nigi tabia moro marach mamano bende is pointed out aninge ni kan ka Victor ilunga kaka jalony donge yes tan koro magi buge mag pesa ba une mong'eyo wane mwang'iyo gi to away from that ma gimotim gi the auditor general koro wan wafuono ne mna japiny report to wan kamarach to wawacho notimre nade karach iyudo ka auditor general ochako duogo wacho ni counties gi ingeni samo way payroll manipulation is a big thing ok en gima tin tiende ni ya Victor ki kao pesa ni igolo pesa na ni dhi chulo insurance mara kata sha mara kata an another private insurance cover mara ma inigolo mna pesa ni titero to an miya net salary mara gigio kitero tajatuo tadhi hospital angono matimre na ok bi thiedha koro either ngato lose ngimane mamano is one of the greatest danger kata gino mokwongo marachie mugi ni ngato nyocha neno ka county moro northeastern kocha midiere no makoge ingadi to ok bed remitted to private insurance yes korido ka ini dhi kucha i flash out card ni an abiro thiedhra kendo maybe ngimani rach kabisa samoro kata mna ng'at mobiro thiedhino okuwo kata yo makare okiare ingi ming'eyo ni baba kata mama kata wadwa ni niga gang'owa insurance to the to flash gini hospital osecho and disparate mondo mi thieth to in kaka kiateka mari kweri ni gino kotimre nade pesa onge ne pesa onge nade things ni go and sort out with your finance department back at the county sichigo in gi jatuo few things either jatuo thoka mano gimo kwongo mar ariyo jatuo bro bet ka to nyaka koro umany pesa nyaka udogi ufuku mondo uchul gini kata nyaki dhi hol mondo ichul gini to mae to pesa ni ok kata ni pesa mar county pesa mowuok e payroll gimoluongo ni payroll deductions ok en pes employer pesa no mar bwana migolo pesa ireno iwinjo ok mare eno nyise mnani gol temewa mudonge mamule timri nade iteri teni by the time mindi koji you are ready ni mano kendeka to mano gima pesa mamara to ka en pesa mamara in tiji en mano nego be ni gole titimri nade iteri ok en pes county as at that level tido ka county ukteri gigi ji hinyore hospitals I can tell you makajoma ni joge hinyore. You see, the Auditor General will not tell you ni ji hinyore hospital. Tijo Auditor General okel the hospitals mondo gi penj pa japenj kaka japenj timre nade hinyore. Makoro extended effects. Auditor General wachmana ni gino okter
and the probable dangers. But then the reality on the ground to koro enadi rigitimre nadi gihinyore. The Kenya Revenue Authority gibro nyisi ni counties gi nigi pesa gi mang'eny kabisa. Some way about a nation, some way about the national target revenue collection through Kenya Revenue Authority every electioneering period, not every budget period. Mago gik ming'iyo. Counties payroll is another source. Kamiluongo ni direct tax. Tineni en tax migolo at the point of payment. Igole kamichulie titere